Okinda. Kawachako ni jatend migao mar weche somo e pacho ka Ezekiel Machogu olero ni jonyuol kaachiel gi jokanyo mantiere sekta no ni onge skul moro amora ma ibiro lor ka giko tam ni pok ochopo kaluore kod deko mar yudo omenda. Kolose kaunti ma Migori, Machogu omako chung' kendo kwedo moko kuom jotend skunde mosebedo ka ng'ur ni omenda ma onego bed ni ichiwo negi e skunde osedeko. Olero ni omenda ma kamano ibiro chwal e skunde e kinde madwarore kendo ok biro rocho chenro mag somo e pacho ka. Is right now implementing the government's son of the soil. Mimi ni Oscar. The deputy governor is the plan. Then the annual plans, which is called the... There is no school which is crossing for lack of capitation. I want to assure you that during last term, we were able to give the 50% required capitation. The first amount we gave was 25% of the total amount of capitation that was supposed to be given in the calendar year. And then towards the end of first term, we were able to give another 25%, making it a total of 50% of the total requirement of capitation. We are also very soon giving another 30% of the capitation to all our secondary schools and our primary schools.